Moko kuom jodak ma Soweto e kar dak ma Kibera koro sundo piny owacho mondo ochung'e adieri e weche mag gero udi ma nengogi oyueyo ne oganda ma pacho kaendi. Giywak ni samoro ok bednegi mayot yudo udigo nikech onge ogirimiti moro amora e kindgi gi piny owacho gi jopiny ma kaka ginyalo yudo udigo. Jodak mane ne obago ng'anyo mamuol bende dwaro ler e wi kaka chenrono itayo kod kaka jopiny biro yudo udi ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka dhiro gedo margi e tunge Kenya te. Ne giramo ni ka adieri onge to gibiro kuno chenrono kendo chuno mana nyaka chunge. Jokanyo modak area mar Soweto Kibera kae owacho ni miradi mar gero ute mar affordable housing oti kodgi marach. Niwach no dar gi kae ni gero kae then to ibo duok ka kosegedi to ok gine dalili ni bang' daro gi bro duokgi. To mar ariyo jo sirikal matimo miradi ni ok dwa bet kodgi piny mondo giwinjre utaratibu mantie. Koro wan kaka shirika wabiro kae mondo wachung kod jogi mondo wapech sirikal mar William Ruto to mkakati mane maniketo between sirikal mari gi jopiny to kod private investor to kaponi mkakati onge kendo adier makende onge wan kaka Afrika wabiro dhi court mondo wachung gini nyaka adier neni. Watu wakipomolewa hapa kuna wale watu wacha ni waite magaidi wa hapa ndani ambaye wanachukulia ili jambo ni kama jambo la kawaida. Wanasababisha watu wafukuswe, wanachukua zile pesa wamepewa, wanakula. Serikali ilikuja ikatuambia itafanya kitu ambayo inaitagwa slab upgrading, ni kweli. Lakini sasa imegeuka sio slab upgrading, ni kitu ambayo inaitwa affordable house. Sisi tu kwa tunataka hiyo. Sasa sisi tukaona kuna kitu ambayo inaendelea ya kutunyang'anya makao yetu. Kwa maoni yetu tunaona ni kama rais labda anafichwa vitu zile zinatendeka hapa. Kwa hiyo mimi ama ministry haimwambii hivi. Sisi wakaaja ama labda anajua na kuna watu wengine ile tujui.